E giko juma mokwongo ma irwake jopuonjre klas 9, jopuonjre moko pod okwamo kapod giyudo omenda manyalo konyogi donjo e skunde sekondar. Fraser Anyango kod Dennis Ochieng kwa joma nyalo siro sombgi mar skund sekondar. George Amolo ni kod mathoth. Fraser Anyango Dhiambo manotimo penj mare mar klas 8 ma higa mokalo St. Teresa's Girls Primary School e kaunti ma Busia moyudo maks 376 ne odhi maonge gimoro amora koweyo buge kod kalam. Kaka mana wuoche ne oonge go koluwore ni min mare nyocha ne ok nyal ng'iewo gigo ma nyocha ne idware godo e sikundno. Mimi leo vile nilikuwa nimekuja shule, nilikuwa nimebeba vitabu, kalamu na bagi yangu. Mamangu ana pesa, amejaribu kufulia watu, lakini hiyo pesa yenye alipata tu inatumika tu sisi kukula, haiwezi kutosha vitu zingine. Japuonj maduong' mang'iya Girls kama ne oluonge Mikai Helen Juma oyango ni japuonjre no notundo e skul kanyo gi min mare Wendi Anyango kinyi makawuono ka gie kindeno ne gionge gimoro amora. Gino manochune rwaka japuonjre no e skul bang' fwenyo ni owuok e familia ma ok nyal. Koro kwa dadwoka dala, koro mi uniform as an individual anyiewo ne wuoche to pod onge gi gik mang'eny but en skul kata fees kako nyalo chulo onge. Koro kwa mani the little ngama nyalo do matin mondo konye nyathini. Kamin Fraser Wendi Onyango matiyo mana tije matindo e kaunti ma Busia wacho ni bang' yudo ni Fraser ne oluong ng'iya nosetemo duongo dhoudi ka gi kacha komanyo kony to hapgi pok oluar. Nyathina ni notimo penj Busia St. Teresa's Girls Busia to nyathino kalo penj 378 to koso school fees ema koro an koka athi osebet yot 1 week koro admission rumo kiny. Koro kawuono ni aneno nabi kode school nikech oywak moka yud kuma ketie wiya to being that ni en nyathi mariek koro tamo wanga gima datim ochuno nabi e school makata onge gimoro amora. To komachielo e kaunti ma Migori japuonjre Dennis Ochieng mane oyudo maks 362 e sikund primary ma St. Joseph Sombo ne odok kuom jopuonje sikundno mane otimo penj mondo migi konye chulo omenda mar somo. Nayudo maks 362 to koro pesa manyalo dhi godo skul emotamore. Noluonga Tonga Boys to pesa koro nyalo emotamore. E skul kae ne mama emane an godo to e skul kae jopuonje bende emane sira. Ochieng ma odak gi min gi Lilian Achieng e kar dak ma yuto ji ne piny ma Nyasare owacho ni en tiere kod luoro ni lek mare mar somo nyalo rumo ka ok oyudo kony. Japuonjre ni oluonge sikund yawuoyi mar Tonga. Koro I'm appealing to the members of the public, I appeal ni the CDF office, I appeal ni the MCA mar Suna Central ka, I appeal ni the governor's office, I appeal ni all the well-wishers maniti around mondo gi come up mondo this young boy oyud somo makende. Kamin mare Lilian Achieng timo tich mar luoko ne ji mondo eka oket chiemo e mesa. Nyasare kama dake ni ana luoko ne manaji. To luoko no bende sani piny tek ma samoro be inyamanye kata juma achiel kapok iyudo kata ng'ama iluoko ne. Koro ok adak maber ahinya, adak matek. To de an gi lweta dino osedhi sikul. Kata kuom jotelo yudogi osebedo matek. Nasetemo nyaka Equity ma ok ayudo. Koro nakwayo jomoyie mondo okonya. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County. En wach malit ahinya kendo wageno ni joma chunygi lendo nyalo wuok mondo mi osir jopuonjre mondo mi sombgi odhi nyime. Kawadhi mbele ni piny owacho ogolo maromo bilion